Opak ruoth nyikwa Ramogi, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaune wang' sai chenro maro mar duol kam dhi biro kidienje ariyo mokwongo en weche mosebedo katimore pacho ka. Mar ariyo wabiro go mbaka gi Kefa Ojijo. Kefa Ojijo en okil kendo bende en jagoro mar Roots Party. Wadhi penjo gini to gin kaka Roots Party gichung' kanyo. Uparo wajakoya ma en jagoro mare. Wadhi penjo gini to gin gichung' kanyo wach mar golo oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mantie wechege ni e doho kata mana seche mowuoye kodini. Wantiere ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa, an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and the President, the prayer for grant of conservatory order is declined. Do chiwo thuolo ne od buch Senate mondo dhi nyime gi twak mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Naomba rais wetu akumbuke ya kwamba mahali wametoka na yeye, msikilizane, mfanya kazi pamoja. Siasa mar dwaro ng'ama kawo thuolo mar Rigathi Gachagua ka ogole oko e apisi omako mach e gwenge mag Mount Kenya. An makwongo gero matafari pinka ot majaber ma ji neno ne pio maya ma yo wang' ma nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa. Pi nam lolwe mopong'o donje gwenge masango rota nyakach koro daro familia mathoth. Erokamano kuom keto Ramogi kaendi. Dwaro winjo pachi 2-3-6-0-0. Wachaka ni weche matimore seche mowuoye ni od bura mar Senate kiny nodhi nyime kod twak mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e ofis. Maendi en bang' doho mamalo rem chungo chenro no kaka nyocha jomak bura moko ne dwaro. Jayal bura iluongo ni Chacha Mwita oyango ni od bura winjore omi thuolo mar tiyo tije ma ok odonjruok kode. Ewi mano, Mwita ochwalo bura makamano ne ogai mar doho Martha Koome mondo mi ochuoga put mabiro winjo kendo golo ng'eto ewi bura mar dwaro ni chungi chenro mar thicho oko Gachagua e ofis. Yende medo mana bedo mapoth ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo geno mare duono kalore kod ng'eto mar jang'ad buche Chacha Mwita morem chungo od bura mar Senate mondo kik chak twak mar thicho Rigathi Gachagua oko e apisi. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and the President, the prayer for grant of conservatory order is declined. However, in view of the issues raised in this petition, which also appear to relate to those in petition E522 of 2024, which has been certified for purpose of appointing a bench of an even number of judges to hear, I certify this petition as raising substantial questions of law and of public interest in terms of Article 165 sub-Article 4 of the Constitution. Mwita olero ni doho ok nyal donjore kod bad migawo mar sirikal mar od bura matimo tije. Kata kamano, doho nyalo mana gwel mondo rang ka bende chik olu makare. That it would be reluctant to question parliamentary procedures as long as they did not breach the Constitution, and that the mandate of the court is restricted to the doctrine of separation of powers, to deciding on matters of individual rights and fundamental freedom. The Supreme Court then stated that in the exercise of their wide political powers, both the county, National Assembly, and the Senate cannot act outside the confines of the Constitution and the law. Kukalo kumo kinde Gachagua, kotele ikodo kil Paul Mwite, wanyoko ni chenro no, nyoter ng'wech, kendo pa japiny oko kaw malong'o, gino madoko ni jopiny kod thuolo mar yiero chopo kata bedo gi chien. This file is to be placed before the Honorable Chief Justice to consider appointing an uneven number of judges to hear this petition. Given the close proximity of the issues in this petition and those in petition E522, the Honorable Chief Justice may consider whether this petition may be heard by the same bench appointed to hear petition E522. I make no orders on course. Jang'ad buche Mwita koro chwalo burano e nyim ogai mar doho Martha Koome mondo los aput mar jong'ad buche adek mar winjo burano. Koponi Koome oneno ni mano ni kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aput mar jong'ad bura adek manyocha ochuogi mondo mi owinj buche makwedo thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ochako winjo buchego kawuono.
apudno dhi nyime kod winjo burano kendo biro golo ng'eto mare kiny gokinyi saa 2. To adani wadhi ane achiel kachiel nyaka e doho mondo winja ni tang'o matimore seche mowuoyene. I further submit, my Lord and my Lady, that directive did not provide sufficient information to the public about the decisions that the representatives were taking on their behalf. This denied the citizens an opportunity for intelligent and informed responses and hindering or making the public not engage in meaningful public participation. The other issue, my Lord and my Lord and my Lady, is that the directions to conduct public participation after tabling the motion did not give adequate time to consider the information contained in the motion, and I submit that this is the same for the time to consider the responses from the members of the Parliament. And in so doing, the public participation report that was tabled in the floor of the National Assembly cannot be said to have been considered in arriving at a decision of impeaching the Deputy President. Nyaka seche mowuoye ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oseketo buche 24 to giteo osebedo kikiro gi oko. Seche mowuoyo sani ni mano ne en okil mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane wacho ni nitiere kaka noko kawo pach jopiny e yo makare, noko migi thuolo mar somo gimomidwa nogol jalup jatend piny Kenya e ofis kapok nokel wach mar gole oko no e od bura. Mane gima ne okil no wacho seche mowuoye ni. To mana put mar jong'ad buche adek manoketi gi jatend doho miluongo ni Martha Koome mondo mi winjane wach mar kwedo wach mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Gin be onego bed ni gichiwo ng'eto margi kiny saa 2 gokinyi kapok twak no chakore ayanga e od bura ma Senate. Wabiro keto wang'o mondo mwang'isi ni to mato dhi nang'o nikech buche 24 osekir oko te mar temo chungo golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Koro wakete mana kama mondo winjane ni weche go dhi chopo kanye. To sani wadhi ane mbele gi weche manyien ni riwruog jopuonj mbalariany ma Uasu kod mano mar jotije mbalariany Kusu okwayo jodito mag sirikal mondo many yor kwe kod lalruok e kindgi. Riwruogego wacho ni mutni mag siasa mag thicho jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kelo luoro ne jopuonjre kendo nyalo rocho nyaka somo. Kaka jafwambo marwa Frederick Omondi lero, tend Uasu kod Kusu bende oywak ni sirikal koro keto tenge ywakgi ni mar nyaka sani pok ochak keto tim winjruok manyocha giketo jumbe manok mokalo. Kane giloso e apis Uasu mani Nairobi, jotend riwruoge jopuonj kod jotije mbalariany Uasu kod Kusu ogolo ywak ni ywaruok mag siasa masani dhi nyime e kind jotend piny e pacho kae kidek rocho arita nyaka mar jopuonjre kendo rocho chenro mag somo. Whereas the political tension in the country is not helping the situation either. It's affecting both tripartite and bipartite agreements, such as CBA implementation, thereby exacerbating industrial situation in universities. It is affecting stability of other learning institutions across the country, causing anxiety among its learners, and in particular, jeopardizing the security and the sanctity of the forthcoming national examinations in our schools. Kwayo margi en ni jopuonj kod jopuonjre oket kwe e kinde ne matwak dhi nyime mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka bende ginyiso od bura mar Senate kod doho mondo otimana kaluwore gi dwaro mar chik. Further,
We urge all staff and students to remain alert to reactionary forces intent on incitement and maintain calm and restraint. Negi dhi nyime ka gikwayo jopuonj kod jopuonjre mondo otang' kendo oket kwe seche ma chenro mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi nyime kendo nyiso Senate kod doho mondo ong'ad bura ewi wachno kaluwore gi dwaro mar jopiny. We urge the relevant arms of government to resolve the protracted national leadership crisis in the country. It is our view that both the Senate and Judiciary have a responsibility to protect the interests of the public and workers in general as they discharge their respective responsibilities on the subject matter. E seche gogogo, Uwasu kod Kusu okwero sirikal owek tiyo gi thuolo ni mar badhore ne keto e tim winjruok manyocha giketo ne jopuonje kod jotije mag mbalariany manyocha omiyo gichungo ng'anyo. E wi mano, gibwogo ng'anyo chakre juma manyien poni ok owinjgi. The government must not take advantage of the current political crisis to backtrack on the recently concluded return to work formula. Or we go back to the streets. And we are giving the government only 1 week to implement that return to work formula. Frederick Omondi, Ramogi TV. Ndalo ariyo motelo ne od bura mar Senate goyo ombulu ewi paro mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, chenro mar goyo debe ne joma dhi kawo kare osechako mako mach. Moko kuom nyinge moselieki gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod ogaye mar jotend migepe miluongo ni Musalia Mudavadi. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, siasa mag masawa ma ugwe kod masawa mag Imbo bende sani koro pek ewi gwelo ng'ato madhi kawo kar Gachagua. Ponono ni od bura mar Senate ogole oko jumani. Ka ochwe to omwomore, bugo mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo bedo matut bang' doho mamalo wito oko bura mar 24 mar chungo chenro mathiche oko e apisi. Ng'eto mar Justice Chacha Mwita mar weyo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo bura mar golo Gachagua e apisi koro oyawo yo mar gwelo jatelo madhi kawo kare poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Kata ka bura makamano pok ochakore e nyim od bura mar Senate chieng' tich adek jumani, siasa mag jatelo madhi kawo kar Gachagua osechako mako mach. Moko kuom jotelo manyalo dhi kawo lemo mar Rigathi Gachagua gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, ogaye mar jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Motelo ne jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mtusi pedho paro mar golo Gachagua e apisi, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki neni ong'ala manyime mar bedo jalup jatend piny Kenya mar 13 lemo mane obaye e yiero mar 2022. Profesa Kindiki bende ne oyudo sir maduong' bang' jo od bura mohewo 40 maok e gwenge mag Masawa, MCS mag gwengego kod jodongo mohewo 2,000 mag gwenge mag Masawa wacho gi dwol achiel ni en ema odhi bedo jaloso margi e weche mag siasa. To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Kata kamano, luoro moko nitiere ni Kindiki onge kod mbi mar siasa oko mar kaunti ma Meru kod Tharaka Nithi, gino ma omiyo okoromo bedo ugai mar gwenge duto mag Masawa. Moko kuom jonon siasa bende wacho ni gwenge mag Imbo mar Masawa kaka Kiambu, Nyeri, Kirinyaga kod Murang'a ok dhi rwako gi mor gwelo mar Profesa Kithure Kindiki nikech owuok e Masawa ma ugwe. Josiasa mag Imbo mar Masawa neno lemo makamano nego dwoknegi kaluwore ni Rigathi Gachagua wuok e gwenge mag Imbo mar Masawa. Moko kuom jotelo mawuok e Imbo mar Masawa ma ineno gin gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Waiguru nenore ka jatelo manie thuolo maber mar kawo lemo makamano kaluwore kod singo ma jatend piny William Ruto
e kinde mokalo ni duond bura mar UDA dhi chiwo lemo mar jalup jatend piny ne jatelo ma Wakeini. When Rigiji and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Waiguru benene oyudo sir maduong' kowuok kuom gavana ma Wakeini kod josiasa ma Wakeini. Nyong'ong bende menyo irungu kang'ata kaluwore gi telo mare e kaunti ma Murang'a, ma omiyo kaunti ma Murang'a en achiel kuom counties ma osechoko osuru mamalo e pacho kae mangima. Jonon siasa bende neno ni yo maber mar jatend piny William Ruto hoyo jodak ma kaunti ma Nyeri en duoko lemo makamano e kaunti no. Achiel kuom nyinge ma osegol e kaunti ma Nyeri en jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe ne en achiel kuom josiasa ma ne kod mbi maduong' e kinde loch ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel gi yo mane otayo go migawo mar thieth e kinde muoch mar midhusi mar korona. Ogaye mar jotend migepe Musalia Mudavadi bende nyalo dok e lemo makamano, lemo mane omako kind higa mar 2002 kod higa mar 2003. Oganda jo Kenya koro keto wang'gi mar neno ng'at ma jatend piny William Ruto dhi gwelo mar kawo kar Geoffrey Rigathi Gachagua poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mag duond buch ODM mawuok e counties ma Kaluo koro singo mar siro jatend duond burano e yor kojolo gavana Anyang' Nyong'o magiwacho ni nitiere kod chia mar telo kendo tayo ODM seche ma Raila Odinga odich kod campaigns mag AUC. Ka otelnegi kod jakom duond burano Gladys Wanga giwacho ni Nyong'o osebet e telo e lemo mopogore ODM kuom higni buora kendo romo mar rwako wuoche Odinga. Giyango ni duond burano dhi bedo motegno kendo biro chungo ji e kombe duto e yiero mabiro mar higa mar 2027 koting'o nyaka mano mar jatend piny Kenya wuon. Jotelogo ne olosi alap ndege ma Kisumu seche mane giromo ne Nyong'o motelo ne nyasi mar alam mar rwake dala matimore rata e kar od bura Maseme. Alwe chama wa be kik ng'ato kel confusion mora ni wane sirikal onge sirikal ma wane iye wan wachung' kaka chama mar ODM. Election mabiro, in the coming election, we hope that our party will sweep seats starting from MCAs, MPs, governors, senators, and we are not going to leave any seat, including the presidency of this country. But if I have your support, I know that these big shoes that have been given to wear, I will travel with you together. This party has always gone through difficult times, very difficult times, harassment by the state, detention of its leaders. So we have the responsibility to continue the struggle where the party chairman, party leader is away, to make sure that we don't deviate in any way. We shall not deviate if we as leaders hang together and hold together. Masivyo, ODM, ODM. Aya, wadhi yue moro machuo kudu Weche Manyien bang' dakika matin. Aneno ka makamu ka indika ni Kisumu wacho ni Trevor ng'ama kawo komb jalup ker en Kithure Kindiki to nyiso oganda wa ma joluo ni giwego siasa e liete mag dondruok, gigo siasa mag dongruok. Broad based director emowacho mano. To ma ok gima wacho ga pile makamu dongruok maonge gi dondruok. Erokamano ahinya. Ramogi TV, Trevor Mosnanya Ogenya no kare ogai mar doho ni dhi loso aputa di madhi wacho wach mar weyo moko kiro oko jalup jatend piny Kenya ma Otieno en utende Fred Osuru. Alright, erokamano ahinya ko African Dandora kanyo. Wadhi yue moro machuo kaneno ka weche pod ng'eny muoro ka obro somo gi bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya. Nimekuwa Citizen duka nikapata wako na ofa ya okoa wiki hapo Quickmart. For only 442 shillings nimeweza kupata yawa mkate at only 79 shillings na masiwa je at 45 bob. Na sababu wa Kenya tunapenda ugali. Nimepata unga at only 89 shillings na mchele ya pisori je
hiyo pia iko at 189 shillings a kg. Hizi zote ni less than 500 bob. Imagine nimelipa tu 442 shillings nikaweza kusave 88 shillings. Unangoja nini bwana? Okoa wiki na Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge el pinjo imbo mar oganda kilunwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Adwang'e gimoro amora kuom Kunal. Owetena nyalo dhi e jela. To kare gin gitimo ang'o wachna? Seher kawuono ji romo e odoho. Waonge gi saa mang'eny. En koseriwa Rus gi Rajvir kae. Obo bedo nyako motne dalani mokwongo. Ang'o momiyo kale gigi te? En richo mane matimo? Momiyo imiya chot mager kamae. Warwaki kendo ni oganda e kaunti ma Migori oparo ne jatend piny Kenya William Ruto mondo chop singo mag dongruok manosingo e kinde limbe mare e kaunti no dwe mar 8 higani. Kata kamano moko kuom chenro mag dongruok mane Ruto singo to ni dhi tim sani gedo magi dhi nyime. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler mar wachni. E kinde limbe mare ma dongruok e kaunti ma Migori tarik 28 mar dwe mar 8 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore kendo ne oketo singo mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Tieko gedo ma apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma, bero chenrogo mag pur e kar pur mar Lower Judicial scheme gin moko kuom singo ma jatend piny Kenya ne ochiwo ne oganda e kaunti ni. Ne walimo moko kuom chenrogo mag dongruok mane osingo kaachiel kod mago eko mane oyango mar ng'iyo ka gedo mar gidhi nyime kata oyo. Apaya mawuok Masara nyaka Sori, magedo mar osebedo kokwamo kuom higni mathoth, ma jatend piny Kenya ne owacho ni gedo mare dhi chakore e kinde mar dwe achiel ne wayango ni gedo mare koro pod ok dhi nyime. To apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma e sub-county no Masuna East, ma jatend piny Kenya ne oyawo ayanga gedo mare, ne wayango ni chenro mag gedo koro dhi nyime. Loop mokwongo ni en 13 kilometers, en ema wasechako kode. So far wasetimo 5 kilometers. Ndara nochung' nikech wach pesa. Pesa ne po government ogolo. But nyaka ne Ruto bi nobiro mowuoyo gi ji ogolo pesa. We are now having 2 years left, that is as per contract. Kane wachako no injo ng'ikruok moro matin kar kona esk miwonjo no ero mano kelo issues mang'eny. Bang'e kane jolony nobiro nwang'iyo maber ni koro kama wacho no ero ndara waketo luwo kamoro koro nwaweyo kanyo biro chako gi mbele koni. Apaya ni mabor ne romo kilomita 21, mabende gedo mare ne ochaki higa mar 2021 kendo yande osebedo kokwamo kori geno ni ka otiek gero dhi bero chenrogo mag ohala kaachiel kod wuoth. Ne dhi mbele, wan gi geno ni ma dongruok manyocha warito kendo wanene kawuono ni kae odonjo. Osebedo gi tatizo mang'eny, wuotho tek sama chandruok nitie kendo kolose odhi kelo yweyo ne jopiny. To biashara mang'eny aneno ka biro dhi mbele kae kaluwore gi wan gi chiro maduong' malo iluongo no Gwedhi Masai. Tieko gedo mar kar purno mar Lower Judicial scheme malachne romo ekas 1019 chiwo chudo ne jogo mane chiwo lopegi mondo koro gergo kar purni
gin mokuom singogo ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare. Ne wayango ni omenda maro milion 68 oseket tenge ma chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo tige gedo mar kar purni. Kata kamano, omenda ni koro pok ochopo ne wege lope, kaka ilero kod maneja maluwa kuji irrigation scheme Isaac Munga. Pesa ni en pesa mwaseyudo kaka jo National Irrigation Authority and mandate mar compensation acquiring land no wuok from one to notere koro sani en kuom jo National Land Commission. Koro ripode wate jo wase hand over ne jo National Land Commission and machiegni gibiro e ground mondo gi verify team verification mar documents. Kuom omenda maro milion 300 ma jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho chiwo mar medo gedo mar kar purni, omenda maro milion 150 osechiwo kendo chenrogo mag gedo mar kar purni koro dhi nyime. First financial year ne waseyudo 150 million ma kata king'iyo to tich ne en tich madhi mbele kochakore kucho. Mano nego bed ni gero oula mar pini around kilometers 3.4 en tich madhi mbele. Kalure kod maneja mar kar purni maluwa kuji irrigation scheme Isaac Munga, gedo mar kar purni maluwa kuji irrigation scheme manochakore e higa mar 2013 koro osechopo atamalo 45. Kar purni maluwa kuji irrigation scheme en mokuom mago bende chiro mag dongruok bende jatend piny Kenya ne olime kinde limbe mare e kaunti ma Migori. Kabende ka opogore kod singo ma opogore bende ne ochiwo mar bero kar purni. Jatend piny Kenya ne wane e iko omenda mabiro piny wadhi keto omenda maromo milion 500 mar bero kar purni. Gima odong' en keto geno to bende chenro idhi chopi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Joloch ariyo yudo mich ma jumani mar shabiki super jackpot bonus. Ambrose Kiptum Bwarer kod Samuel Munyao oloyo siling 1,445 tok lieko makare tuke 12 kuom 15. Mich maduong' mar super jackpot en milion 14 ka ng'at maloyo wachno winjo liek makare duoko mag tuke 15 duto. Jogo mayudo kare tuke 12, 13 kod 14 yudo mich mag bonus. Kuom mathoth e tugoni donje mbui mar shabiki.com. Mali kidogo. Okay. Mzee umeharibu. Shabiki super jackpot. Hii ya 15 games nikapata 12 out of 15. Yeah. Labda matarajio yako ni gani? Matarajio na aim for the bigger amount 13 million. Yeah. Nimekuwa nikicheza Jetex kwa muda mrefu. Nashinda kidogo, natoa, naekelea ingine, natoa. Hii wakati nikaekelea 200. Nikaekelea 200. Ndege ikaenda, nikangoja, nikakuwa patient enough. After imefika 1.3 ndio nikaitoa. Ni kama aviator but Jetex iko sawa. Yani ina nini muda mrefu. Inapeperuka kwa muda mrefu. Na watu wamegundua kweli? Watu wengi wanajua, mtaani watu wanacheza. Jodak mawuok e gwenge mag Malunga mayudore e kar chung' od bura mag Mwagai obago ng'anyo mamuol ne kambi makeyo mach pacho ka en Kenya Power kaluwore kod lal mar stima e gweng'no kuom dweche 2 koro. Gino moseketo arita margi kumarach kaachiel kod kwan jogo mawito ngimagi bende osebedo ka medore. Ng'anyo makamano nochan kaluwore kod tho mar jago moro ma jahigni 78 mane oyud ringre mare kowiti e kar chung' kunyo maram e gwenge ma Ulamba mantiere machiegni kodgi ka jogo monege to pok oyangore nyaka sani. Ne giwacho ni kopogore kod medruok mar nek e gwengego, ohala magi bende koro yutogi ni piny kaluwore kod medruok mar kuo mag dukni kendo joelni bende mamon nyaka koro lor chon. To adwan mondo duokno wasetemo kuonde te kaka wanyalo to ng'ama winjo waonge. Kochako from governor nyaka MCA onge ng'ama osatetiono. Koro me kawuono wachung' wawuok oko kaka wasabedo ka insecurity rach. Kirange school ka me transformer ni to kwaka. Transformer ni
Jo Kenya pa bire kata gima tijiti monge. Abiro waywak ni sitima osemiyo laini marwa ubet marach, security nyocho kwal duka uneg ng'ato kawuono be uneg ng'ato, tijwa duto lal. Kata mana nyithindo ok nyal somo nikech karatese ma nyithindo ipuonjo go, karatese go iloso negi sitima. Akwayo pio wandai kuma entie okelnwa stima nikech wan raia wa umia. Power osebedo nwa problem ka nyaka nyowa yaw school nyaka koro sani e puonj marwa mar CBC dwarore ni japuonj seto gima osepuonjo. Koro wan kod mashinde kaka unyalo neno manie toka ka moripo be ni tiyo gi power, to koro nikech power onge koro wa resort to nyiew penj mag nyithindo bookshops ma ok tim assessment malong'o kaka dwarore ni mondo tim gi somo manyasani. Bas bang' dakika moko matin twadhi tiru e gweng' Manyakach ma weche moko osebedo ka timore gweng' ma Sangorota kanyo. Jodak ma oganda achiel ma Sangorota e gweng' ma Kamnwa e Nyakach sub county ma Kisumu ochuno koro ni mondo gidare miechgi kendo gimany kuonde moko nikech ma ginyalo bete nikech nam momuomo. To kapok odonjo kanyo we nyiso ne weche mosebedo kwa chari 3:600 ka ntiere ka endie achiel ka kumuka wachira Ramogi TV anomolo wuod nyakuoyo kane asembo got bondo. Ramogi choponwa yo maler kendo sedonjo kama kawaida. Kama na ahinya. Good evening Trevor Bijagashagwa onge geno. Court was the only option for him. Ka court osedagi ywakne to koro odhi mana dala. Jo Mount Kenya bende owek chuno wagitelo. Wambe wadwaro mana telo no. Ma Samuel Otieno owuok Seme Pith Kochiel. Aneno ka ntiere kendo Ramogi mosnwa ugenya no ka koro gai mar doho odhi losa put didi mar wach mar thicho ko jalup jatend piny Kenya ni Otieno maber ne jo utende mano Fred Osuru kani Dandora phase 2. Wadhi ne dala Manyakach ni jodak ma oganda achiel ma Sangorota e gweng' ma Kamnwa e Nyakach sub county ma Kisumu ochuno mondo koro gidare miechgi kendo manyo kuonde mamoko ma ginyalo jotie bang' pi mar nam Lolwe pong' modonje gwenge ma ji odake. Kaka jafombo marwa Millicent Adhiambo leronwa pi nam omonjo ji, jamni kod mwandu mamoko bende. Sangorota Kamnwa gweng' ma yande okwe sani ochomo kuma nimoe kendo dongunda. Nam Lolwe osebedo ka ng'ok oko kendo sudo e lowo motuo mos kanyaka sani miere, skunde kod puothe ma yande ometni doke nam. Mayo jodak gana achiel e gweng' ma Kamnwa kae osebedo kasedo kinde ka kinde ka nam ng'ok mondo gimany kuonde moting'ore gi jote. Ng'ok mar nam Lolwe e alworani osemuonyo yore ariyo ka mar adek bende ochomo kama lalie nam ka jodak gi koro dong' kalaro lowo gi nam mondo giyud kaka ginyalo kata mana puro. Pigni nodara 2019 madar madhi e gunda. Kana adhi e gunda nadhi gi chuora ka gik kuno tuo mar presa nogoye kong'iyo lo moweyo lo eka par ma notho mana ike kuno. Sigand Peres nyiso chal mar gweng'ni duto ka korka kore Nora nokawo ndamo malit mar muko ode mar nyadhi mani osegero nikech pio nogo mani ochune mondo odar. An makwongo gero matafari piny ka ot majaber ma ji neno ne pio maya ma yo wang' ma nyiso nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa ma koro kanyo dong' bungu sa kamantie. To ka sedara dhi kucho agero mabati jowadwa kisedake ot maber kendo dok idake mabati pachi ok ti. Osego piny ariyo to gimenyo koro agero maduong'ni ma koro pongo mar ariyo. Midhiero makama bende ok obuono koda ka nyithindo ka koro chuno mondo giyor pi mopong'ni okinyi kokinyi ka giyawo somo e skundegi sama yie ma ginyalo kwang' godo onge. An gi nyithindo ariyo matindo madhi sikul. To mondo miyo gidhi sikul magiya sikul magiduogi magidogi en yoro pi kendo gilonyore magilony lepgi koka giyoro pi. Jodak makae nono ka girango lal magiseyudo ka jamni kod puothe duto pi lalgo gin gi luoro ahinya
ni ka sirikal ok okonyogi mapiyo to gweng'no dhi nimo. Koro pigni osemiya problem nikech napuro nayudo mogo, sani koro kanyalo yudo mogo. Dhok mane an go pi odhigo te, gwen mane an go otho te, koro adak kama. Chunygi goyo kibikibi nikech gweng'no medo nimo ei nam piny maru. Giywak ni ponono ok oresgi mapiyo kaka nyalore to miechgi kod nyathi margi mar gweng'no dek lal miro ei nam. To kati miya mana pesa nie to ok konya. Nikech sama ang'isemiya pesa adirundo sane to rumo. To kiny to pod an mana ile pigno. Wan gi location mais endangered man gi primary schools 6, secondary schools 4, 2 health centers to gi village polytechnic. Koro mondo miki gigi lal, wakwayo sirikal kanyalo yie mondo gernwa gabions. Akwayo MCA marwa en James Ojemo Molo. Akwayo aduma kinde duto ne biro karwa ka. Kokwawa kura. Nyaka pi pongwa nyaka sani poko biro ka. Tomo jenda in wagoni kura kwa kia in wanenie picha. Kar kibinewa. Wakwayo nyongo gavana. Konywa. Kaka pinam lolwe medongo koko kendo monyo lope gi miere oganda. Jodak makamnwa mayudore Sangorota ei sub-county Manyakach ni kod luoro ni ka sirikal mamalo kod mar county ok owinjo ywak gi mapiyo kendo resogi e lwet pini to gweng'ni dhi nimo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kamnwa, Nyakach, Kisumu County. Odonyo chibak tuke ni Kenya biro rakore gi tim mar Burundi e tielo mar nus finals e tuke mag Sekafa jotugo ma yawuoyi ma higni piny ni higni 20. Rising Stars nolo tim mar Sudan gonde 4-0 e tugi mogik mar Group A. Aldrin Kibet nomiyo Kenya gol mokwongo e dakika mar 3 kapok omedo gol mar 2 mane kodong' dakika 4 to jotugo dhi e yueyo. Aldrin Kibeti nyota wa Nasi Academy, tizama kocha naye akimkubali kona ambayo ilipigwa na Sakisa ikatua katika ndonga ya Adjeng. Baron Cheng, nafasi nyingine tena kule. William Wangi vipasi nafanya kadani kule. Dikabao. Aldrin Kibeti. Tua pasi murua kweli kweli. Ocheng, lakini Delfine Ezekia. Nafasi nyingine ekewa kule, lakini simama vizuri Mregamal. Anaifuata kule wekwa chuma cha tatu. Chuma cha tatu Kevin Wangaya. Kevin Wangaya kama Masiarama alikwenda kupoteza mpira ule, ni Moza Rabotia. Lakini Wahid Shande Tyrone. Nafasi nyingine Adrien Kibeti hat-trick Adrien Kibeti akiondoka na hat-trick yangulia, wakiongoza kabisa nchini Hispania katika academy ya Nasi. Tizama, alikwenda akapangua jopo zima ile la wajumbe wenye viti akaiweka moro machopo dog to donje kidieny mar 2 mar duol Kefo Jokil kendo jagoro mar Roots Party osechopo ka wadhi go kode mbaka e wach mar choko jatend piny jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Gidhi mabor ahinya. Nyalo bedo ni in kod tuo mar kansa. Yie mar bedo jaloch mar tuo mar kansa en mana bedo gi paro makare. Limod thieth mondo timni check-ups, cham chiemo mowinjore, timo rako, kendo luw kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Min shabikina na deku bless tena.
My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I'm a teacher by profession. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Soka tuliambia ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Yes. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kwanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. machiegni chieno machielo mar tedo gi chiemo. Jokae wacho ni ichiemo ka misungu, ichiemo ka janyadhi. English breakfast. Machiegni mondo wayudane kaka iloso. Tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Erokamano kuom Ramogi TV ka wadonjo ne kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kamogo e mbaka gi wendo wa modhial men Kefa Ojijo. Kefa Ojijo en okil kendo jagoro Roots Party bende. Erokamano nyako miwa sechegi. In kaka jagoro mar Roots Party, mokwongo Roots chung kanye wach mar thichoko jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka wakikwongo ng'e mano. Uchung kanye, uyie koso dagi. Wajawa pod wang'iyo ji kor chiel, wajawa pod ochunge e chiel, wang'iyo mbaka kaka dhi mbele. Lakini Roots Party en joma chunga diera, kendo joma ohero luwo sheria makare. Ok dwa hang ne ng'ato, kendo ok dwa gomb ni ng'ato otimne gima rach mokoro luwore gi katiba. To chutho be waseng'iyo kaka grounds mosekel mwaseneno kendo video evidence mosetimore in the past magini. Wan kaka Roots Party waneno ni wach osekel
kendo koro National Assembly nose amua warito Senate ni gidhi wacho ang'o ma gidhi wacho, then wambo dhi golo opinion no kwasetieko kwang'iyo ka gitimo wadhi golo opinion no, to kaka sani ka kwasenene kaka osebedo kodhi weche ber, waneno ka gisekelo wach maber motegno. Gachagua wadwa rito wanene ni embe defense ne dhi chalo nade. Ka defense ne yom kamano to obro dhi mana dala. Mano kaka weche. To ntiere joma wacho ni magi siasa mek andhoga. Ok en ni wach man nitiere gima jalup jatend piny Kenya otimo malich ahinya momiyo koro nyaka riembe, en mana ni siasa andhoga ng'enye. Trevor, ng'iyo ni wach mar impeachment ni adiali en wach mar siasa, iluongo ni political moloyo legal koni. Ker mosenindo mar United States iluongo ni Roosevelt nowacho ni jasiasa motegno nyaka bedie gi gik moko ariyo mokokoso. Mokwongo en knowledge, mar ariyo iluongo ni wisdom. To kikosa achiel to ibro timori kaka ineno koro Gachagua timore ni. Matieni knowledge no en ng'eyo gimonego bed ni itimo or gimonego bed ni iwacho. To wisdom bro nyisi ni gini onego bed ni iwache saa machal nade or onego bed ni iwache nade. Wisdom bro nyisi ni yawa in gi right, knowledge nyisi ni in gi right kaka jalup ker mar wacho rights ni or golo opinion ni kama dwara. To wisdom bro nyisi ni nitiere gik moko inyalo wacho e mbele jatendi kata gik moko inyalo dhi go ne jopiny mbaka kaka otimo rieka. To nikech koro Gachagua oluongore ni truthful man, oseamua ni en koro obro time man kaka odware, emomiyo ineno ka koro siasa donje iye ma koro nyaka tim nade jogi gole nikech oonge gi wisdom no. Wisdom ne makisekoso kaka ja siasa motegno to omiyo ineno ka koro ichak lawi kamae ma koro nyaka idhi oko. Adieri en political, but ing'iyo ni political nigo legal grounds be gise produce ma back up. Gima koro Gachagua temo timo sani en defense ok bi konye sani en political process. Maybe orit nyako dhi e court kuchucho. Nikech jo siasa gin jo siasa. Ging'iyo kendo gito party line kako nyisi ni gidhi timre nade? Gitimre. To Gachagua kamusi chope ni ne en gi chance chon mondo mi ochop o make sure ni gini ok ochopo kamo chope ni. To nikech noninde tich, noninde paro koro chopo ka. Kendo koro dhi dala, wach maleta ahinya. To osetemo wach mar chungo mbaka mar gole oko no di 24 e doho. Otamore. To gite otamore. Mano nyiso nang'o? Koro gini nyiso ni oserumo kama nikech kata bed mani doho wacho ni koro Senate okwongo go mbaka. Un kaka okinde. Nyiso ni doho ok dwa ketore wachni, koso nyalo biro rese bang'e, koso wachni ruma. Nikech ka koro doho di 24 te osechungo twak mar gole oko. Kata ang'o gole, kang'o dok e doho to koro gidhi winje kendo koso koro maten gimo sirumo kama. Ing'eyo katiba wa ni miyowa gimiluongo ni separation of powers. Matiende ni organ mora ochung' kien, ok onyal interfere gi tij jomoko nono. Omiyo judiciary kata sama gi make decisions nyaka gi take mano into consideration. Ni to sama wadwa wacho gima kamani, wadhi donje e od jomoko, koso wadhi timore nade, wadhi koso ne jomoko, koso wadhi timo nade. Koro mano sama level ma constitutional body ma parliament pod nigi process magitimo, court bro timo gimiluongo, gibro exercise gimiluongo ni judicial restraint. O gibro golo orders ma bro interfere gi process mar parliament. Koro by all means gibro temo ni mondo mi gichung' oko mondi ma giwe process te mar parliament madwarore in the impeachment otimre magitieki. Ka gisetieko te, koka Gachagua nigi chance mar koro dhi e court as a supervisory level mondo mi gini ne agini beno time kisheria process bene ber. To ka process ne ber, to the elements manobedo raise kanyo bene gi meet threshold matimore nade matero ng'ani dala. To kapok mano timore sani, nikech sani pok wachopo e ot mogik miluongo ni Senate madhi amua, judiciary or court ok bi yie mondo mi gichak timore nade, gichak interfere gi process to. Emomiyo Gachagua be kane en gi jok mabeyo manyonego bed ni jiwe gi paro, nonego bed ni osenyise ni jatelo kamwase gikeni to ok onego wadhi e court mondi. To nikech either jogo ok omiye paro or nikech maybe ong'ama tije tek ok winji, emomiyo ineno kotemo the same thing. Ok inyal bedo ni timo the same thing 27 times opok wi pachi paro ni yawa. Gini ok ti, onge kaka odhi timore kendo. You see, koro mano e shida. Meni kako kilina ni okone go dhi e court seche. Gio nego riti nyaka dwoko wuogi kaka koro dhi. It was premature. No nyango riti nyaka wuogi. Nikech mokwongo tek ahinya mondo mi koto miye gimiluongo ni an injunction or conservatory orders. Tek ahinya miya this process. Conservatory orders court miyo ga ji
nitiere case moro man luongo ni Geller versus Casman Brown, en case mar jo UK ma court reliega to provide 3 grounds momiyo nego beni gimi conservatory orders. Number 1, ni nyaki demonstrate ni court ni gima dhi timore ni en gima lich kabisa madhi hinyi kendo dhi hinyi kabisa. To number 2, nyaki wache ni bang' kosehinyi gin kosehinyi to onge kaka inyalo duogo kendo back. It is irreparable. To kendo gini nyaki wache ni kendo bang' kosehinyi kabisa no to kata through monetary award still ok nyaduoki back a position money intieno. To magi gik mok nyal demonstrate at this point nikech decision mar Senate pok ogik. Pod wakia. Kata Senate dhi quash impeachment no ok wang'eyo. Kata gidhi apolo ok wang'eyo. Koro en premature mondo mino dhi e court. To Trevor, gima be muhimu monengo bed ni jalup ker monengo bed nosenyisi mokwongo en ni impeachment ni noseng'eyo ni dhi biro. Noweyo orno ninde tich mondo mi ochung gini kane pok ochopo kata parliament, either gi boss ne or gi joge o mobilize joge wuogo oro dhi onyenyekea. Samoro kikoso iwacho ni nyathi koso lakini dok iyuak ni wuonu minyuani ni kuona an mana akoso matin to akoro ng'ona aduoga to line. Notamore moko fuato gigo te. Nikech ne en gagoko kendo noneno ni embe en jatelo manie position mano yier gi ji koro embe onge gimi inyalo nyise. To nikech article 147 wacho maber ni deputy president makoro wan godo ni onge specific JDs monyise ni mae tije modhi timo. En mana no deputy as president to kendo timo mana tijego ma president bro timerane bro miye ni mondo otim. Koro kata de court dhi amua ni koro oamua ni oduoke tich. To jatendi koro amua ni ok bimi tich, onge gimora mora, onge committee mibro chair, onge ni function mibro bedo delegated mondo midhi oversee ang'o, itimang'. Ionge teko mar timo gimora mora, kinyal gocho ni kata OCS mar Amia police station ni mondo ka orders kumi. What for? Emulation machal kamano bro dwaro nango. Ntiere samoro ma kochopo to nyaki ng'e sami wuok. Jomoko nowacho ne jamiel, a good dancer must know when to leave the stage. Ntie samoro makini kosekethore tiwe gigi bok thoe Trevor, ok thoe. To kontie gimoro achiel mimulo kanyo wach mar ombulu ni maembe nosewacho. Nowacho ni ben adieri kose ben haki mara ni mondo mi jomoko matin ji 281 ema mondo riemba tich to joma noyiera gin ji 7 million. Bentiere wach moro kanyo monego non koso mago to mana mbaka mag siasa nikech nowacho adier koro ere kaka ji 7 million nyalo yiera mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to ni ji 281 ema koro riemba tich. To Trevor dongo article achiel mar constitution wani wacho ni the people's will can be exercised individually or through elected people. To koro through elected people giema amua kamano matieni elected people gi magin members mag parliament gi podo tingo mana will of the people magi amua ni mondo gitimre nade gi exercise. Emo mi ineno kaka koro wadhi gimiluongo ni public participation mabe pod dhi kelo wach mbele ka mineno kama koro gidwa klinge gidhieni. To public participation ni obedo mana initiated podi mana through joma represented by the people ni ema koro idwoke ne ji ni to miyo opinion une ochal nade ben exactly gima watimo ni be gima no dwaro ni mondo watimre nade watim. To e public participation gino be gibiro giwacho nang'owa ji oyie gi gima jogi timo. Koro emo warito ng'iyo mbele kae ni to gin gima giywayo ni jogi ok oyie gi gima jogi timo ni to gin giyude kanye to ne gidwa notime nade. Koro ok onyalo wacho ni ji 7 million noyiere to kae koro ji matin manie parliament dwa gole. Joma nie parliament bi pod mana exercise the will mag ji 7 million ka. To king'iyo chik nikech bende in okil wantiere gi rem moro matin kanyo king'iyo namba 150 kipengele mar 2 wacho ni inyalo gol jalup jatend piny Kenya kantiere paro moromo ni ntiere kako ketho chik. Oko wacho ni nyaka iket 1 2 3 wacho ni kantiere paro moromo reason to believe gi dongere. Mane kama chik kethore nikech ng'ata nyalo paro gimoro amora to wacho ni an kaka nene ma paro moromo golo ng'ani. Ing'iyo Trevor king'iyo article 150 omito grounds monego bed ni jalup ker inyalo gole e kom. Mokwongo en through physical and mental incapacity. Ok onyal tiyo otuo, wiyo biro marach, ok onyal timo tije midwaro kotim kaka jalup ker. To mar 2 en through gima gikelo ni impeachment.
to impeachment migi ni chaki keto ground ma adiwa adek yore adek minyalo kelo go impeachment mokuongo eron kaka iwacho no ni wat paro ni oketho chik mar chik katiba or chik mar national law ma wan godo ka kako paro or mar ariyo en gross misconduct otimo tim moro malich ahinya moneno ni ok tim onego bed ni ng'ama nie kom no timo ineno or mar ariyo wa suspect ni either otimo tim moro man tim mar criminal either in the national laws or international laws to koro matini mano kore kama odhi kele threshold mar evidence cha kama kore wacho ni uparo ni gimotimo ni en tim marach matimo ketho chik to tim moketho chik ni ere evidence mukelo no ketho chik oketho chik kaluwore nango within article 10 magolo principles and values of the public officers otimo nango but they against them to ko they against them ere kama oketho to ere evidence kidwa wacho ni ng'ani mokuongo for instance kaka ne giwacho ni ng'ani obedo involved weche mag corruption or weche matimo to corruption gitimo gi nango ere kama akwaya gigi within what period of time notimo declaration kano bedo kano iyiere bedo jalup ker to within this period wang'eyo salary ne pesa ne mimiye every month to yen gigi oyude mano koro evidence migolo cha to wang'eyo ni adieri ng'ani ka wang'iye kisheria gi gik mugelo mbele kaka evidence ni oseketho chik oketho chik mar katiba kendo ketho chik mar chikete ma wan godo kanyo ma wan godo national laws to king'iye kaka okil kata ka koro pono ni oriembe od bura ma senate wacho ni koro nyako dhiyo nitiere kaka wachako yao pap machielo mar riembo ng'ata nikech nitie joma wacho ni gik mo wacho ni otimogi ka ket kuom ko penj jatelo moro amora tidhi yude gi ketho moro achiel kata ariyo iye kanyo nikech achiel kuom gin en wach mar bedo ja ukabila machielo en ni omanyo mwandu yo mapiyo moloyo kaka onego bed nochao en gima nyalo chapo jotelo modongi ponono ni koro mane kama dogo gere luongo ni presidents ni koro kete ni mae e kaki inyalo riemb ng'ato mano kadier Trevor king'iyo wech kako ndik kanyo maber constitution idhino ka gitiyo gi word luongo ni gross matiende ni gimoro malich nyaka demonstrate ni gimoro malich ok en gima kawaida ma dhano nyalo timo a normal daily working hours itimo ideko ikoso ka nyaka bede gimoro ma gross gima gross ni gimoro malich ma any a person a bystander komino ng'igini to kata nobro neno mobuogi ni ng'ani adieri komo beteno gimotimo ni to gima lich ahinya mok nyal timo mano is the test of a reasonable person kong'iyo ni gamo beteno ni gini en gimoro malich ma kata en buoge koro level no is the test mitiyo godo kuom ng'ata level of gross misconduct or gross element matin ko commit level ma a reasonable man ok nyal bedo gi juol wich ni gimotim ni lich ahinya to matin man ok gimit test no koro ok en gima inyalo tim ne ng'ata case ka case nigi different particulars ne midhi kel to gi evidence madhi biro tadieri ko yudi ni koso to gima ber en mano nengo bed ni teri ahero process mochakore nikech mae mokuongo modwa neno kaka wadwa test godo katiba ni kaka wadwa deal gi jalup ker bang' wasetieko mae wabro bedo gi koro authority maber kaka kare wanyalo deal gi joma moko gi be matin ko wanyalo golo ng'ama ni malo cha to joma tindo gi ok nyal thago jopiny malich iseno ka gisetimore kaka gi governors ka gisetimore go en gima ber ka jopiny nyalo wacho ni wan to ok bi rulwa mana kaka odwaro kama ol kata ka wajok kodi to wambobro wacho ni wajok kodi ok itim gi kaka nisingo nwa or kaka sheria dwaro ni mondo tim gi koro gima ber en ni watim nade wagoli oko nitiere joma wacho ni onego bed ni golo gi gite mana kaka noyiergi beno dwaro mane kare giluongo gi Kiswahili ni kufa dereva kufa makanga awinjo gima giwacho kufa dereva kufa makanga but every process ng'ato ka ng'ato nyaka kel ni mana buche kien mondo giamua koro kata japiny be oyiene kelo petition mar removal of a president through the parliament kata japiny mani oko ok en mana members of national assembly koro ng'ata mabowinjo ni ker be onego bed ni dhi gikela kela mar ker to mar ker no bibro ketne mana charges nego to ji bro ng'iyo ka ji oseng'iyo ka meet threshold to bro dhi to sani waseyudo ng'ata achiel ni mae mokoso ma wacho ni embe magi kosa ne ma otimo
okonya wacho nikech koro ikoso koro nyawadu mani biro go chabo nengo koro idhigo embe mare ko gik or imbe kineno nengo dhi imbe dhir mana jogi ka okel mana mare mondo embo timre nade odhi to nikech en political process king'eni in weak kendo ionge numbers tinyenyekea mane kaka siasa timore e piny ka sami ionge ji ionge teko teko ni omai koro inyenyekea to king'eni in dhogi ng'eny to ionge ji to ikri ni bro dhi dala Nyadhi dala. Un kaka Roots Party uchung kanye wach broad based ni mokwongo. Wan kaka Roots Party wayie gi wach mar broad based nikech ndalo mang'eny kendo gima jalup ker nokoso godo mokwongo ni nobiro kowacho ni sirkal ndi koro en mar shares en mana mar joga gi jowa manotimore nade manogono ombulu to ka gik moko osebedo kaka timore ni makero ng'iyo gini moneno ni adieri nachako marach kaka an gi jalupna nochako marach ni gini marwa kendwa gi jowa to kama gikeni waneno ko odhi hinyowa mbele ka we waluonge jomoko gi be wanyisgi ni wasekoso to koro biuru wane ot achiel wan jo Kenya wate we watimuru gini kaka jo Kenya to ng'ati ni tineno ka pod odagi en pod odhiro ji ni wan jowa kae mano wadhigo dong mano koro ng'ama nigi shida nitiere samoro mabe ka jogi to nyaka koro wache ing'iewe paro manyien nyaka koro ing'iewe paro manyien nyaka ibede gi change ok inya bedo ni ina ng'ama static ba in kaka ok idhirri koro wan broad based ni wayie kaka osekel ji ok onego bed jo ODM kende wadwaro ji wambe Roots Party wan mana gi ji wambo nego kelwa kanyo jomoko bi kelo jomoko igolo obedie gir jo Kenya te mineno to wamorgo nikech at the end of the day wadwaro mana ni dongruok otimre nade obede pinywa ka wadwaro mondo watimre nade wakony sirkal moro amora mantie mondo deliver ne ji one the process mar delivering ne ji no ema ji odich godo ng'ama odako mabei kujo chodwa mana ng'eyo ni bech mogo dhi piny onyalo ng'iewo joma ni malo ka ok odich godo in fact de bed ni delivery mar services bere piny ka you will not even care ng'ama bedo president deputy president ng'ango but because kose dhi kujo to chako timiye ne shares omino ka koro bedo gi koko mang'eny matimore nade matimore gi gimo miya penjo ne nikech nitiere joma osebedo ka yware ni gimbe gidwaro lemo mar jalup jatend piny Kenya ponono ni Senate ogolo Rigathi Gachagua nitie joma ywaruok bende wacho ni lemo no nyaka dog mana Mount Kenya unu neno nang'o onge kamano ndiki ni lemo ni nyaka ae mana Mount Kenya lemo ni nyalo dhi ne kamoro amora in fact the leadership must reflect the face of Kenya osedhi Mount Kenya ero gisebi onjo margi higni 2 kanyo odhi kamoro wambe wan joluo wambe kwani wan to wabro thoko wambe wayude kamoro gombo miwa e kamoro wabedie ka chieng' moro wasitieko waol godo to gibol ne jo Masai moro be obedego kuno ero jo Mount Kenya osebedo rais didi to deputy gisebedo go adi to kwani Kenya ni gin kendgi gine magine dhano wan dhano mar ariyo koso nade omiyo idea mar ni gin nyaka dog Mount Kenya no mano gima forget ok ober ok wabiyie ok wanyal yeno timre kamano sani wachopo sama koro ji te nyaka mi opportunity to kendo the moment mara kero se amua ni ji koro bed broad based ji te obi kama otine piny kanyakla nyaka obed ga kiliti mamu makoro ng'iyo ni mbele kae nyaka koro amiye ji te opportunity mondo konya tich koro wan waseikore wan joluo wan ready wan gi ji mang'eny moda tero mondo kaw position mar Gachagua no warita to ok wabiyie ni koro ni en ombulu no dok Mount Kenya mano it's not the ground en ni ng'ama credible ng'ama nyalo kanyo to ma be sa monego gole Mount Kenya kanyo nikech nitiere joma wacho ni biro bedo gi moro jo Mount Kenya biro bedo gi moro ni gini ne marwa to koro chako mawa go nade ke in ing'ama osebedo e siasa mano be kwano makero nego bende go sani ni gole Mount Kenya tere kamoro amora mopogore gi kuma no gole ker be ng'ama rieko oseng'eyo embe ni jo Mount Kenya gi to adieri chutho kata ka duk 2027 to ok dhi konye ting'eni siasa ben mana pim ipimo ni to kanye makoro dhi konyi to kanye mok dhi konyi embo osego kwande to senene ya jo Mount Kenya nadwaro gik mondo mi adonje telo an chunya ero nasemiyo gi kar gino to ng'at gini be aneno kaka timore koda ni matieni ok I expect ni wadhi survive kode in the next election sani kata kawo mana ja Mount Kenya moro dhi oket kanyo sani jo Mount Kenya sani gino osechwanyore ngitano osechwanyore golo jalup ogolo joge to giparo ni samoro kodwok ng'at gi to chal ka gima koro kata dwok ng'at gi ni gisechwanyore nikech giseneno ni already ng'ani ok nigi intention maber kodgi matieni kata ng'at gi mokelo ni odwa mana kelo ng'at gi maka puppet ne moro man motimore motiego mano kwan mosegoyo
to ok ochuno ni Mount Kenya no kende man biro miyo ombulu. Nitiere jomoko manyalo reach out mondo timre nade omiyo ombulu. En mana kwan. To kiseng'iyo ni kwandi ni kang'eny, joluo be ni mana gi numbers midwaro no. Jo Wakamba be ni mana gi numbers midwaro go. Ineno. To ker boseng'eyo maber malich ni in the 2027 to jogi ji mang'eny jogi onge gima dhi konyego. Adieri wawacho adieri jo Mount Kenya ok dhi gone kura. Gise amua. To kendo gini sani koro osewuok ni ker osebiro mose reach out ne joluo. Ong'eyo ni kae kama teko ne nitie sani. Wawacho adieri kar joluo ema teko ne nitie. Ok onyal wuok. Momiyo kada kokoso position no moko miyo ng'ato mar joluo to embo ng'eno timore nade ochwanyo. Tidwa chwanyo jo Mount Kenya to chaki chwanyo joluo. Ibro survive na. Ma in kako go kwano ni koro nyako mi jaluo. Obiro dala. Koro nyako mi dala. Siasa. Ng'amido dhi mi dala gayo. Koro nyako mi dala. Nikech wadhi ng'e machiegni ka in kinene kaka ng'ama nie siasa ng'ama koro nyaka mi gini. To wan gi ji mang'eny manigi tekre mang'eny. An ajawo Homa Bay County. First priority abro imiyo mana mama na mahero manie county. Abro wacho ni kata Gladys wang'ani bwa koro wana mabor. Okang' nuwe ka to nitie lemo malo kucho. En mama maniga akili matimamu mosetimo tich. Otiyo ne jowa kucho maber waneno gimotimo. Position no onyalo. Kendo obro ng'eno na position ma ok mana ni omi ng'ata omiye a woman ma is capable. The first time wadhi bedo gi woman deputy president if at all giving ye kama neno to kenen miyo manigi mijingo mose ne kaka ose survive siasa mogikene neno koro an mano miyo ma anyalo miyo ombulu na mano miyo manyalo nominate mano miyo manyalo se ni mato wayiego ni mondo odhi to nitie joma ng'eny be podi manitiere bang'e kanyo manigi akili timamu manyalo konyo rais timano timo tich koro wan waonge ok one less mar numbers manyalo ka opposition one gi ji rais bung'eyo ni one gi ji baba Raila benitie ka osenyise ni osepango neyo koro gini nyako bia dala an ko we dala to koro watie ni waketho kwan to kawuono no Gladys Wanga chair lady mar ODM no wacho maber ni higa mar 2027 ODM wuon dhi chungo joma dhi chung nyaka wach mar laro kom mar telo mar Kenya. Nyiso ni ok gine sirikal. Yes. To tijni odhi tiyo nang'o? Kaka jo ODM koni wacho ni ok gine sirikal, moko kuom gibende ni iye to umbe kore ruwacho ni koro ker ni urwake. Ma endi inyiso wa Ramogi ka endi niga mar 2027 udhi tiyo gi ker mantiere sani. Mane gimutemo wacho. Wan jo Roots Party, wambe wan gi tekrewa. Wambe pod wadhi mana chung gi ji. To nitiere siasa ka gimokedwa ni coalition of parties manigi good ideas manigi same goodwill wabiro kanyakla to wacho ni wan ma igini watu wabedo kanyakla to timore nade wadhi mbele ng'ato chungo jogi wan wachungo wajakoya wan tiere ka wan wambe wan gi tekre wa wan godo ODM be nigi jogi samo amua ni koro wabi kanyakla watim tich wabiro kanyakla gi same vision same mission mondo watimre nade wakonyre jopiny ODM bro chungo ji lakini ko gik saker gibro wacho ni we koro warewore kama wachunga wa support kerni to wamie deputy to wambe wagimi wa Roots Party ka wambe wabetimre nade wabed keni position mar Musalia chatakeri kubalegia wambe gisawa kamoro kanyo koro tich tiyo to jidhi mbele yes to koro seche mwang'iyo wach mar siasa madhi mbele seche minjo ka jo od bura wacho ni nitiere kaka nowuondwa mondo miwago ombulu mondo miwagol jalup jatend piny Kenya moko kuom gibende ne ndwa golo sei margi mane gisegoyo piny gidwa golo oko nyiso ni ma endi en chal siasa mana mar andhoga kaka nang'isi cha koso nitiere gik moko ma sie nochwanyo jopiny gimomiyo siko kanye nikech jopiny maneno ni jotelo joma ni od bura gi ok wach gima gidwaro to jo od bura gogo be chak wuok oko wacho ni nowuondwa ni wadhi wasign gini mondo ng'ama Kithure Kindiki obede kom to waneno ka koro nitiere wach moni jomoko biro donjo kanyo jomoko bende wacho ni pesa notiyo kanyo adieri ni kanye ka Trevi ni jo od bura gin jo siasa to jo siasa nyaka som mood mar jopiny sama party osenyiso ni gidhi timo achiel ariyo adek to giringo gitimo achiel ariyo adek kaka party wacho ka giduogo ka giwinjo piny go koko nyaka gichak winjo kaka piny go koko to gichak kuondo ni koro gitimore nade giduogo gi jopiny nikech gimbe at the first instant gimbe ging'iyo mana interest gi kaka jod bura mondo mi gimbe gitimo gido opportunity mar duogo position gino koro magi en mana buok ni gima watimo ni wabuok ni jopiny karo koyie gi position man wakaon koro watimo nang'o nyaka wadog watimang wawache wach or wawache language matimore nade madhi moro jopiny or jopiny dhi winjo adieri jopiny okosebedo ka mor gi kaka serikal no osebedo ka tiyo ne ji
rais gi deputy ne gi joge ni moen godo gote kaka gisebedo gichiwo ne ji ok osebedo kamor. Omiyo nimeno ko bedo nyaka gi demonstration mag Gen Z gi magi moko timore malich mapok nodwaro ne e piny mar Afrika kaka notimore kae. Jopiny pod ne igi owang' nikech gineno ni kata rais ni bang' ka send message through demonstration ma ji otho malich, no ok otimo gigo kaka ji ne dwaro, kaka ji ne geno no dhi timo. Kata cabinet mano dissolve, ochako duogo mana jo same people chako duogo. Koro ji pod nigi lit, igi owang' pod ji nigi lit. Ma ji wacho ni golo deputy ni to ber, lakini mano kende okoromo. Mano kende okoromo. Deputy ni be osebedo ka thago ji e dongruok. To mano kende okoromo. Kata in iwuon imbe nwadwa ni dhi. To wanyalo spare yi kwa ng'iyo ka koro ichako timore nade, ichako kelo ji kaka ineno karo nokyo kelo ji mondo take position to timore nade, obe olosa broad based government makoro neno chako loso. And he has to mean it. Koro nikech koro waneno ka at least otemo stem a few changes. To kiko bed mana ni en mar siasa. Nyako bede ni gin timbe go ma jopiny dhi neno na dieri kelo dongruok or timo ne gi ang'owa, timo ne gi development kaka gi expect. Nikech adieri wasethagore. Jopiny osethagore nyaka sirkal ni don telo nyaka sani. Momiyo ka gineno ka gik moko ok timre gin issue gin mana golo deputy president, gi feel ni ok in concern gi gima thago gi. In concern mana gi gima thagi as president. Deputy ni in mothagi kabisa, ok othag jopiny ahinya. Neno. Koro samo gigolo ng'ani to nyaka make sure ni realign ni otime gigo mabe jopiny expect ni onego timnegi kaka ker. Tok ma ywak mar jopiny ka jopiny wacho ni un joma nonego bed ni nie opposition makwero sirkal. Sani uchalo ga gima koro utiyo gi jatend piny Kenya. Tu dhi tiyo kode nang'o ka yie ni jopiny to ok oyie kode. Higa mar 2027 to biro mbele ka. Jopiny bende osebedo ka ng'iyo ka kutemo. Gisewacho ni un ema nonego bed nokwero sirkal to un gi be makoro chako tiyo gi sirkal. Udhi timo nang'o mbele ka? To kwan treba wan nokuong wan nyaka wabed opposition nyaka chieng' watho. Sirkal en opportunity mar tiyo ne jopiny. Wambe kwa yudo opportunity mwanya kele jowa be mondo miye konye jowa tiyo ne jopiny. Negi biro ni gin shares. Dong mana en shares mag jo Mount Kenya gi shares mag jo Mwe kaka nokele ni shares. Wambe kwa yudo opportunity mar jowa wanyalo bire godo. Kata wambe koro waluonge ni shares. Sawa. Kwani wanu kuongo ni nyaka bedo opposition. To kiwacho ni dongi wich liech. Une makore dwach ni une manuketho gini. To we obio wache kosekethe sani to wan go opportunity ichaka sani chieng' kethore no bo kethore aketha de ji wacha ko manyo makakilose gigi bok pangi siasa gi bisa morok pangi opportunity mo yudo lo udonja donjo ibro lose mbele ka jidhi jowo osiko ka wacho ni ichaka wan samo yudo chenro no yudo opportunity to wachaka kamano you never know. To rowere un kaka joma nitiere wach mar Gen Z miwacho ni ndo tribendo ka pod gin gi ich wang' moro kanyo matin. Ang'o makoro nyaka timre sani? Makoro ang'o ma nyaka gichak pango sani mondo mi higa mar 2027 mokwongo duondgi mondo winjre e yo makare ma ok okelo lweny. Mano kare. Ichwang' pod nitie kabisa. Ok ne rawer ni kende kata ne joma dongo ni gichwang'. Memorandum nuor ne rais mondo mi ong'e maber malich ni gik mage ma jopiny dwaro kamano. Sani focus ni onego bede fulfillment mag gik ma jopiny osebedo ka ywak negi. Jopiny oseywak ne gik machalo high cost of living go, ging'e kaka gigi nyalo dok piny. Corruption no, ong'e kaka duoko gigi piny. Marginalization no, ong'e kaka sani koro imiyo ji opportunity in the government. Magi gik ma kinyalo timo to ji neno ni temo timo. Adiero ng'e ng'ama bro gore kodi. Jogi okwa gik mang'eny. Ok gikwa positions kiang'o. Gido kwayo mana what is a bare minimum for them to live a basic life and decent life. Magi gimu monego bed priority. Am I expecting kada sani ma wane broad based ni? Magi mbaka monego bed ni wagoyo sani. Adier watim ne jopiny nang'o mondo mi yuagruok gi gibe watimre nade? Wamiti. Yes. Okay. Wach ni mogik koro sa koro ma wawang'wa. Wach mogik bidwa ni jopiny winji. An kaka koro an jopiny nyiso ni wambe koro wayudo opportunity jowa. Kako kill I'm very keen in your process magik madhi timore gite, but I can assure you ni gini it's more political than legal. To kata court the overturn decision ni to ker ni odhi tiyo nade gi rais ka oonge gi goodwill mar rais ma en boss ne obudhi bedo gi tich matek kabisa. To jowa be wambe koro nyaka watim wa push gini wambe wasebedo oko ahinya koyo sechamwa wambe wen mana chance wa gima timore e serikal ni wambe wadonja watime kanyo omiyo sama ng'ani owuok ni pap to wambe nyaka wago nduru ni koro gini ochomo mana gweng'wa okwe ero kamano kefo jijo eno kil kene jagoro mar Roots Party ero kamano nyako miwa sechegi obro galuoke ka mondo inye ni to joka wajakoya wacho nang'o mane kama weche ndo mar duol ero kamano nyako mkete Ramogi TV ka
an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyaka chindeno Ombija taya nyakuar guo kocha pesa but inendo usade. Pesa yote unataka tu kwenda nayo. Hii imeenda tayari. Kuna kashaba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue.